nyathini. Bolo kede. Kura dhi yalo gi mesa ka mesa ni nono kata ka dio dele maka. Onya ka kinende ngiano, inya ka kuru na. Ne matin. Aweyo nen mari. Nyae. Aruda. Na dia gol ka buru gol akidi. Ai. Kauno kwenye yugi roma e dhod ni manade. Gwen gi boko modho kata pigene. Nyae. Antie. Ti dondri adonda ya nyarma. Ai, akiani yende gi yaga kanya, akiani yuk bao gi yaga koni, akiani gi yaga kure. Yae mano nyathi joko pato cha. Ema Pato mar mbenyo gin nyathine cha jakilga gik moko e dhot ka. To intie. Simo moro donjo na nyar mara. Kata beni piny rach to simo jajuk ji. Simo to joki ka. Ok ng'eni simo te mwachamoga. Sime mwachamo. Kore ma penji an ng'at maruoth ma piny oluoro. Piny oluoro ama kata ka nyadhi nyabondo. Ji ogona chongi ma kata oburu kodinga kwera ni wego chongi ng'ama duong'. Ti nyalo rwako long e dala naka. Enena penjo matin kichwanyi. Ta penj ni an ruoth marang'ongo. Ma piny gona chong gi. Inya rwako long e dala naka. Sami rwako long kama ka kori wuothe ndara. Nyithindo ma kijende gwenyore kodi. Pok adawni. Pod apima. Awinji wuo. Koro nyithindo ma kijende gwenyore kodi. Ipani nyathi ma kijande kal mako ng'iyo chien. To kwani rwako long mi nang'o yawo? Iwinjo. We ketho nyinga manyar mara. Na kawi ka eri. Ka kibete, tibet kaka jowa ma jogi ne ka iluongo nang'owa. Kanisa moro masani iluongo nang'o? Mane? Repent ang'o? Repentance. Sikat gik mane loku. Makata ka beno ywalo tamako gi kipino. An machaka bano. Amako nigo pino. Mondo irit nyinga mar ruoth. To do ngambe na tema ka ng'iyo ni long be nyandisa. Ma idhi kelo satan dala ni. Idhi kelo satan dala ni kaka chako ni. Kan ma satan awinjo koselima to koro jok ma idhi gwenyri geyo. Jom idhi gwenyri geyo nyar mara dhi timore nade. Kara tema dhi gonyo gi luor mami wuon nyithindo adhi gonyo. Idhi gonyo. Adhi gonyo. Gol ka jomiluma pok orado kodi kata koriyo. Gol manya. Tanto mago to onge pachi. Ok ni onge pachi. Ang'eyo niya. Sasa ma ng'ato dwa mako winyo to kwongo manyo wino yudhe ang'e. Tidhi twe od winyo. Kore ka ang' winyo biro to gore ang'owa. Kende. Koro kaki keto ni chalo ng'ama osechiko winyo. Ok chike godheru kaka nanene chike godheru. Kata odheru no ok dhane makwongo chiko. Awinji. Nikech koro mae. Rachna nya kata dera. Rachna nyar mar digol. Dogi nyisa ni simoro luongi. To tij to sirikal. Tij moko to kata to chudo malong'o be onge. Kata itagori tigo kok to kon gi kon. Kata gima yudo to onge lao jacha ng'ama serious ma atete koti to onde chip jabe pimo pacha. Nya ato Kisumo. Nya akusumo. Siti ipimo pacha to gi ginene. Awareness mar to dressing kod mara madhigi paraphernalia mar tienda. Iwacho weche adi? Wan kaka wan jo sirikal nyaka wawach gi sungu. Koro itemo wacho nang'o? Igelo na wuoche gi socks achiel. Dong ing'eni ni iyuka makata adwa timo ni gik moko taratibu to akia nang'a timo. Chieng' mane to wadhi to dalau. Ang'o mane timore? Bura. Dong ni wacho ni to owuon kalisto to ok yuka. Sani koro ka ayuki ti i complain. Dong mano to is true. It's not true. To miya socks achiel. Koro in be wiki konyi okay kuongi ng'i socks go eko madi miya dhirwi ami luor makende. Idhi wiya. Anu ka wacho. Adhi ka Joshua adhi chiwo Joshua. Adhi luonge nikech tich moro neno ka wuri joka
wuod jo Kamarube nyokwalo muok ng'ato. Koro wadwa dhi yalo kesno. Muok joka suslia manyawi no kwale gulcha. Ani neno kaka rwakora ni. Onge ng'at mageng'a yo kata mana wadate go tinde na wera go. Sani to en late. Ditema. Okapar sani. Kosambi chich koda. Kata ine chich. Gambudni ng'a wang'era go, gambudni ng'ama wang'era. Gambudni emani biri sera go tema na eri go. We chich nyar mara wan chief. Ang'amudong ne yalo ji kende. Ang'amudong ne yalo ji mana ka koro madam odi bi bura maber moyingi mane manyalo miyo pacha lal. Lakini ka onge gwen ka okine miber molo monere moro. Agonyi gi thuolo chop maber. Diko na gi maber. Long no to gonyo. Sani. Ai. Gonyo long. Iwinjo nyaero. Awinjo siepa. Gonyo long no. Ma ok abiro lengora kata ng'ato sebiro odni. Ka kor wakruok kende chalo kama. Ma ka ileng'ori ne rwak sikat mama. We temo yie na tang'ama ruoth. Soksi ye rwaki. Irwako ni nade? He. Ang'o motimore? Ya to mon jo serikal. Idwa na rwaka ng'o? Wachane miya kala longi na rwaka. Ahero gi koja cha to chief ma ruoth madala kae ni to complain. O complain nang'o? Ni ja api ko tinge. Ja api ko to omako break mar mondo mi ofil gine lungo ni atmosphere. Atmosphere. Mar break mar grip. Ng'ino dwa nuchandji wuogi chief no ni mondo ja pikipiki ka ting'o ji to customer ng'iyo kuma pikipiki oae. Ni gidi to kodwa ja piko dwa mane ni to jo to ka giting'o un joma mine. To usiku complain ayaba igo bumps matek. What is that? Ndara rach kokalo bugo matek do ng'aparo ni nyaki complain. Imba asebedo ka pimi. Giang'o pima meta. Ja pi ka chiel nyalo tingi to for one month. Ja pi ka achiel utingi for one month. Joshua karo kigongwari kara gol ndiki cha imlos na maber monda man kaka nyathi guti. Tisiko na mani to wata awol hingi okorot pile. Hingi okorot pile. Koro ila wacho na hero je pikipiki. Anato bokta wacho mana. Samine ni ana wacho ni ng'iyo pimo wiya. We pimo wiya. Boko nega sim kata wangi. Ibo miyo kara lweta godore. Chieng jadong idolo tiendi kama. Teji nyona mama lwar. Iwene ne morna. Nani ga nyon laki. Meto miya gimoro ka nyaba abel mati. An poka ruo kata nyuka. Dong ine mamonde dhi many monde. Ana golo ni kanye. Ato to nyita penyi. Ayud kanye. 50 mane. 50 bob manye to nyami. Ine no ka 50. Ibe natima ngo gi 50 bob. Ato penyi achalo mana 50. Dong you look like 50. Ati 50. Eto 50 bob mi wacho. Dong to dana nyiew ni to kata nyaka ponge. Ponge natimo nade? Ponge ching Christmas kaendi mapok nyathi wachulo ne. Ijoga makare dhi mak gwend wakande irwak negi pampa pile ka pile depo ka ng'ato oneno ni oromo mi siling 30 mago to pampa mamago gi wasunge matiyo gigo mare ka unapuki ni bogon kech ikiwuok gi chief kaendi kiduogo siling 50 to lo long mane wacho na dhi atadhi abao to sis siena de cha the bar to kodire kama atim nade bas go gine ni luonga ne ngane Samira kendo chieng mani lawo jakwang'o moro kana neno mana ka kotini welore mana ni kotini di mana ni sani to ni giduogo gano di to ba joga gi chief no eno madine bedo president hey Omera dine an president of this Kenya. Hey Omera kati do ita mogo ni to hey hata hadwa nyisingi marachia serikal badela obera kala bade nyalo to go oli wi osuri to owuodhi bana ne pa to hey Omera Sanin said and very early in the morning. Very early in the morning onegi timang. Onego bende atadhi duty. Duty gi nga gi chief.
Of course. Pang tiendi man kan dogo imanchi. An wacho gi chief no tok be mora nikech aji nyima ikelo na sling prabich anyiewo godo ponge ma sling 10. Sikari paro ni pesa di. Eto wacho Kiswahili ni iji nyima. Koro ko kidwa na dhum koso kidwa na dhum. Kiswahili no otoka dwar kata chiel nonego to onerwa Mombasa. Kodhi timo even interview. Okuneru no pacho leo. Odwa wacho gi to muindi. Wacho ni na. Ode matoli gino lit na. Ha? Gino lit na. Ko idaiwa. Koro ame dwa na tho. Mani luongo ni tears of joy. Oh, iwak ni gino mitni. Ne, Joshua. Anadwa ni wawinjire. The way gi chief ni no, o increase the salary. Awuoyo ga kode pile. Ki wuoyo ga kode pile. Be pati konyi. Be pati konyi sami wuoyo ga kode no. Momit adhi ga barasa. Anini attendment zone. Iyola. Mar meeting ma iluongo ni meeting zone. Meeting gi go dako seloki mondi bed ngama wuoyo piyo. It's okay. Ato hiko Chumali di tich. Hiko imiyo kato kinyi mara bagni. He complain. He complain. Nyaka complain the man chief no mondi tigo. Kawuni duoge ka gi sling 50 ibiro ng'eyo ni an nyaki Kisumu. Iduoge ka gi 50 bob. Anyisi ni duoge ka gi sling 50. Sang tiende gi matino tindo gi many kama idhiye. Awacho koso ka wacho. Iduoge ka koti ni ing'e ni luoke gi sabun pesa di. Ing'is chief no na wacho. Na ori samori luore. Ngise no omany kako nyalo medo salary ni winjo. Nang'o? Omany kako to nyamedo sa salary na. Hey. We. Enda. Ito mon mokende to chieng Christmas. Kata ng'eyi. Yani jo Christmas gi to gier mana kama. It's okay. Dio. Adhi ng'iyo kaka meya maintain gi soda madiaba to gi makati. Aneno ka makati. Iduoge kama onge bulu bando wang ni wuor. Ng'ato keta ywa dwal kama nyaka nende gi sling 50. What is 50 bob? Abiro pado. Ko tugo ko dala ni. To biro ng'eni madala na ok dala ne. An ni segedo na madala na. Sling 50 no kidwa ka wuono ibiro ng'isa ni lewni marwako gi cost pesa di. To mama wicho ati 50 bob. Useless. Akandi gi angi duogi yud gi mana kanya. Sani opurore ma king'iyo kaka ji opuro. Ema pur ng'ato ywak ni jatero wang'o ne ot. Ma sani wang'ni cham dhi wuok nyowuoyo. Kijana. Idhi kanyo mitala wuoth. Adhi e kambi. Idhi e kambi. Idhi yo mang'o e kambi kuro. Adhi somo. Idhi sikul. To kaka irwakori ni, rawera, kaka irwakori ni. Ma tisomogo kanye en sikul mane? Pantieri Primary School. Emisome. To midwa chalo na ma wuod Joshua ni? Ya, an wuod Joshua. Ine Max mawinjo kotajo ga ni ka ng'ato yombe kwalaw jakong'o yombe to owacho ni an wuon Max ng'ato ok yomba. Bas. In fact wadhi ga kode. Seche moko jalidho kode, mano mana kolaw kuma oda na onge lakini an pok aneni. Ambe aja an to sikul midhi ni misome pile. Dong pile ajara dawa kodi ga chief ya. Tanga ne buge gigo, mano dong bag ni koso. Magi to buge na make chwale. Tanga ne wach miwacho no ka winj chwale gin to tang'o. Magi buge na make school. Ok iwawa dhi. Bika. Ang'o min garaka? Ang'o gini miliere badi magi ang'o? Magi gik mipuonjowa. Magi geography, nini synthesis. Iwinjo rawera na somo kapok onyuoli. Ma ang'o miliere badi ni mana mokwongo. To sikul kidhi, malaw midhi go sikul. An adhi ga kama. Atang'a ne bag ni no ka. Kila ne bag ni no ka. Ok in japuonj. Sud ka itang' na bag ni no piyo. Ok in japuonj ng'i buge na. An midwokori koda. Dong in ok in japuonj. Iwinjo rawera. Tiago kijende mbese ni mang'eny. Tang'a ne bag ni ka. Chief ya. Kel bag ni an mawuoyo kodi. Iwinjo. Lakini ang'o? We ne ang'i buge gigi. Adwa ng'i ane ka be in wuod Joshua adier. Buk dongo tok buga dongo ndike nying wuoru. Dwa walo koda. Nyathi ma wuod Joshua in wuoyi dala ukanya luoro ji chakre chon. Dau ma mino ndeng'e. To
Ang'o? Ma pi modho. Mang'o, wene mondi, mang'o. Mano pi ma modho ga ting'o ga pile ka dhi skul, amodho ga. Sani ng'eni chieng' rieny, koro amodho ga ting'o ga ka dhi skul. To bukere iye ka. Buk dong mok awe skul. Iwe skul ting'o bag lilo, ni pi emiting'. Dong. Nyathi Joshua ni ok ayie kodi. Joshua wuoru nok ng'ama bere gwenge kata nakete jaduong' gwenge, jodong gwenge idwaro ng'a wiye tek marori. Emomiyo nakawe. Hey. Apenji ma pi bila mane, mae tuomo kure. Kiwasko. Madong kong'o. Mano pi. Apenji be wi ber. Wiya dong ber. Iwinjo kijana biane ka. Isomo koso itiyo tich madho kong'o e sikul. Asomo ga. To mae timo nade? Pigni timo nade? Dong mano pi madhi go skul. Miwacho ni pi ni ben pi. Ini ng'we yudo ka enang'o. Awuok idhi sikul ai buta bro ngondi okwajo. Nyathi okawo kit Joshua. Kan mo Joshua ko nyadhi lawo godo mabuse kapok omer. Ng'ano pidho kong'o nyaka kum nyithindo. Nyathi rom kamato chako ting'ore gi gamuna. Ni be ka chope tok klas to kuongo go amuna koka donje klas. Mok biro go kata japuonj ed. Joshua to lawo go jakong'o mako chako lawo jakong'o Migori to chotieko mna sori. Ni jakong'o lalne. Karo rie koseringo lawo ng'ato onindo gi 20 liters ole iye kadugo to mer mok chok wuothi. Opidho kong'o kum nyithindo ya Joshua ni ng'at makoro. No gik machwanya mang'eny manade. Ka Joshua ka jaduong' gweng. Lewni mo bala kata koma yamo ago maler. Joshua ng'ata. Joshua ere Joshua. Joshua onge. Nyasaye ero kamano. Itimo maber Nyasaye. Nyasaye otimo ni ang'o? Nyasaye ni karabe winjo galama. Yuora ang'o ma Nyasaye otimo ni maber? Nyasaye nyalo keli. Ang'o motimore kini? Jehova nyaka lago nyalo keli dala. Ang'o motimore? Chief. Iwinjo mama. Ma in chief. Ng'ama ruoth kidwa wuoyo to duok duondi piny. Ok anyal duoko. Nikech asemodho ywak e odni. To kiywako chuna jomotho koro ibiro mondo iwinji. Koro dani winji. Ema penji wedeni mathogo. An ema negogi. Ok aywak jomotho. Ok iywak nyaka Penya na ywak ang'o? Ang'o miywago? Koro ibiro manyo ng'a? Adwa Joshua wud joka riwi okwalo muogo to Joshua jang'wech manyalo lawo na jacha. Iyolo na chwora pile ka pile gi ng'wech donge? Ha? Pile ka pile chiew chwora ka gotieno. Ni mondo dhi okonyi lawo jok makonyi lawo. To dong gimomiyo ling mondi. Ka midi mo. Ok midi. Adwa ni winj wach. Ing'eni chwori ne lawo le. Ma mwanda ka gigolo nyakach. To mwandi nego mana ka julu. Kasto. Koro ng'wene mano miya kayo mondo bed jaduong' gweng' onyalo konya lawo jakong'o ma koro neno kuma dhiye. To macha le maringe togo. Ichule ga pesa di? Ha? To lala jakong'o ma sama timbo oringo dhi oko yud. Chief, ichule ga pesa di? $50. Mane mimiyo ng'amo lepo. Ichamo nang'o? Inena ka nyalo chamo siling 50 donge? Imbi dwa bedo jaduong' gweng'. Chiegi chamo siling 50. Kare Joshua weni bed jaduong' gweng'. Chiegi chamo siling 50. An kaka chief an sirikal ong'i mara kata piko nyo miya ringo an seche ma gilawo ging'ado kor gweng' gi tiendgi gilawo jaku an aluoro ga piko. Mano an kaka ruoth. Itugo koda. Ok abing'e ni in chief. We siemo wang'a bila no mama sirikal. Ok abing'e ni in chief. Sirikal biro gami mama. Ogama kata gi ganda mbewa. Anyisi maber niya kochakore kawuono kok inyal medo Joshua pesa. Tane mabiro donjora. Kare puonje ng'wech otino kotini puonje ng'wech. To donge wacho ka ni ong'e ng'wech. Nong'eyo lakini sani ng'wedo ok chien jokong'o yombe. Nang'o motimore? Jokong'o yombe. Chunye tho nikech miye pesa matin. Iwinjo ka chieng' mo. Ibiro naka gi koti mifunga pumno. Ka in chief dak ifungo koti no maber. Wa pimni ka Steve Wood ayweyo dhi omabande jikonde omabando. Taoro chuori ang'ise Joshua kaka ing'ama ne lawo le chon in minyalo mako jaku. Akol ni ringi pesa miyudo kuom jakuogo kuongi seti kawu. Ane muweya jajuokira ka pile. Jajuokira pile ka pile ni chiwo chwora ni jike. Asechiewe didi chwori na asechiewo didi. Several times. Manyiso ni ok anyal kwan minyalo kwano re miwachna. Mang'eny. Ming'eyo tadi. 100. An magolo ninde wang'e muchung' malo. Kendi biro kama Joshua monego duondi dere. Oduogo ga sadi koro wachna duoke. Sachiel okinyi siling 50. Joshua wawe lawo godo jokuoge sa auchiel wuogi chwori maber mama. Okine un ga midi moro. Ok midi an tija mu sa chief mane malawo gi nyaka piny ru. Jokuoge gin gi siko. Osemiye ga nyako. Nyako mane mamiye? Imiye ga nyako. Joshua chwiri chang'ado dini. Jui mama kama nita isinawe mlele. Nangu sasa
Chief. Une. Ibiro. Adwa mondo adhi e barasa mondo wawuo. To wagwenyore gi kanye maluwo mana yo teto ka. Iluwo kor makangane kae. Ka jwanga ka. Emiluwo. Emaluwo. To i confuse. Apingeni wi owi. Dhako ni to keta. Omera ni wuok ka walalore idhi ng'ango. Kanye. Tawinjo ko complain. To reporter ajuki. To koro ndi kae ma wiye to owil go nabedo confused. Da ayudi mana to etiendi kanyo to ato otamore wakaot dawna apenji in walawo ga jukuge nyaka sadi chifu to okwere da koni mani tuwe siemo wa ne ichuliga pesa di 50 bob as per the delivery. Ichamo nango ka 50 akete ke san mondo acham. Omena pesa di. To gi ichulika. Omena dis pesa di mama. Gini chiegi uso mena pesa di. Chiegi ne maloko ando omena. Omena kapra bicho okiol mogo itedi to swa uchien. Beto wa. Ahol mogo kora ka omena re. Chieng mi ka omena tiolo mogo. Beto wa ne chief. Nike jao de rosa omena to 60 bob. Ano chula 50 baht ne. Ne chief, kokinyalo wuoyo gi Joshua mondo mi kaka inyalo konye mondo oyud pesa neno maber. Joshua. Medne salary ne. Mamba wacho. Kasto in bede, lingani mondi. In be. Iwuoka ka sadi. Iwuoka ka ni chiewi. Utieko ka lawo jokuoge sadi. Itieko ka lawo jokuoge. Oh, pile ka pile to jokuoge ko bedi. Gibedo jogo pikore. Owuok ka pile ka pile. Internally, mano manyiso ni jokuoge man to ne egwe. Katigo wiko bongo. Wach man ka chalo kama. Iwinjo. Joshua churi na kao chuka juluka lauli kuso kama. Wach na kao ndendeka. Ma churi an chagwe penya ni magitang kwata duoki nango. Mok churi. Usikiae. Iwinjo. Ndendeka kama. Iwinjo. Wudi joka chure. Nyoma joka Leucadia. Gwen. Kure mana adwari nyathi joko njelo machielo mabi wuotho gi wudi ng'an ma jakuocha. Adwani dhi monjo sa paga chielo kinyi kaka idhi we mama ntu yini na romo kod wuod joko onjelo cha obuka angizane nyathini tapi kora dwa ori ka wuono kora to nyathino to nyisane en okokwal okaw awinjo kama mama ni ojwa Bajikonyi gi wach sirikal. Awinjo kama mama ni ojwa ine mada kunga wuoyo kodi donge maloso kadi adwa wuoyo kodi aloso kadi apani winja donge ing'eya maber we mondi atiek kama di winj kaka kore gi chiemo we bedo gi kisran iwinjo o kwal gwen chikiti no kwal gwen kura dwani dhi monjo kaka ot sa paga chielo kinyi idhi adhi ati gwe dirisa ti donj ga ngowa gi dirisa gwen mi yudo kanyo ki yudo 20 achiel kelne mama ni acha kelne mama ni oko kwal sirikal mako iluongo ni evidence ngeni mano koro gima mano kata gweno no ochwe serious en gweno my koro gweno ko mede 50 ok mane dhi maber idagi loko ne ng'ani pesa ni mondo okida mede kara dhi mede iloko iluongo ati to ng'ani ne Joshua iwang'o yamo mi aluongi ni ng'ani luonga ni be ma jaduong baby what to iwach my food baby my food ni tema ago tin biro manyi kose gomba ka gidako biro manyi kose gomba ka gidako yolo na de chuo dhi uru gidikni wari iwinjo into bende seche mwa wuok yango mi ngiso dhako na chiuta anda biro dongo mana dhot gi oko moka wuok ma dongene ndiga ni luongo ni makam ndiga no udhiyo makam to gisi ka limbe chuori chief chuori lingane apenyi aneni kitinga ngoka kitinga chungane ka otinga ngo iwinjo Joshua we are chief to koro mama wene magi masiri kal gimasiro kalo mako kichaki mu mama evidence woody mamat no wuok ni dhi kanye en kanye sana nyathini ne dhi school arado gi nyathini to kambeka ok mbeka ing'eyo mbeko bungo ok ing'eyo
Ko kara dong nyatin to kambeka to nyathine chicha. Iwinjo? Umie kumana dhoga. Nyathine chicha. Ochichi nang'o? Kura ngiso ni kel buge. Kecha gimono ngawe go ke kaba. Ato ka yuak mae gima yude iba. Ato Bento in ngamo lawo go jokongo Joshua ngamo lawo go jokongo. Nyathi ne to oluwo to dini to ang'o? Olo ang'o? Manyuru ka mudhie gi konge ugo. Urito na Mama ni dira. Ani mi dira. In kok inyal medo salary ne ng'ano tibiro neno. Ani dira. Ne ng'awa. He. Biro age rach ma. Abiro turo u. Wuotho gi nyatuo mobela. Nyaka tuomi, nyaka wi yawre. He. Udo tugo koda nad ni chief mama dho kongo kachiel gi jaduong' gweng. Ka gisebiro kaindi Joshua ger ma gi siling 50 ni 50 bob. Nyaka med ni salary koko med ni to biro nena ni an nyaka sumo. Utugo koda.